Tenro mar gin kanye kawuono wamenyo ni jaod bura machon Otieno Karan. Clarkson Otieno Karan ne en jaod bura manyando kod od bura mar pinje Afrika ma ugwe Yala. Jarachenro ni Walter Nyambaga miwa siganda Otieno Karan. Clarkson Otieno Karan Jamigingo jasiasa manyinge ne lemleme dho jothum. Otieno nowinjo mit to kod lit mag siasa. Higa mar 1995 Otieno Karan nonyuol kendo chako sombe primar ma Migingo e kaunti ma Kisumu. Nachako the school bar Migingo Primary School. I some up to class 7. Then I joined Kisumu Boys High School. Kalure kod onge mar pesa, Karan ne odhi manyo tich. I could not continue with somo nikech wach mar poverty. I decided to go and look for a job. Nayudo tich gi Standard Bank. Oh, okay. Branch margi ma Kenyatta Avenue. Kalure kod chandruok mar wuon mare, nokwayo tich machiegni mar konyo wuon. Nachako manyo transfer mondo kela Kisumu. Karan ne yudo thuolo mar tiegore pinje mag Pakistan mar somo weche mag omenda. Ne gitera Eldoret branch kaka assistant manager. Koro ka gichako duoga Kisumu to ne gitera Pakistan for a training of about 1 year. Siasa ne ochako gonye mi nodonje. Koro wadonje siasa mar Luo Union. Ma wakawo Fafa. Ne an secretary mar Kisumu branch. Mwachielo Fafa manyien. Koro ji ne wacho ni wariembo Jaramogi. So in a sense, ne siasa mar neno ni Ofafa obede gi lokruok. Koro bang' mano, ji otemo wuoyo, jomoko bo biro dala ka ir baba na ni nyathincha, odonje siasa marach mar omamo, ogogo Jaramogi. Koro ne baba go wacho ni ng'ano ja higa 18. Gimode sai notimo emotimo. Jopiny ne ochako choko ne pesa masunde kapok oyie kata mar chung'. To nabed approached gi university students mane Nyando. This young man nodhi out more ransack the constituency. Kora winjo ka ji biro ira bang'. Wach mwawinjo oko ni dwa dhi chung' ni en wach manade. Koro the third time I felt ashamed to tell them no. Okoni Odongi Randa ne oloso ne romo kod Jaramogi Oginga Odinga kendo kanye manomiyo Jaramogi Oginga Odinga jamna mane omiye chir mar goyo mbaka kod jotelo. To chieng' moro gokinyi aromo gi ker mar Luo masani, Jaduong' Odongi Randa. Takoni ni adwa dhi moso Jaramogi. Koro kayude takoni jaduong' an abiro mna mosi. No ling to wacho ni to kare kano ka be dhano nitie ng'at achiel manosebiro ira kaka bajakano mane dwaro ni mondo support tich makoro watiyo ne en Otieno Odongo. Koro ine jakano mar ariyo. Tudruok mare kod Profesa Nyang' Nyong'o ne pek kendo ne giuso chama mar Ford Kenya, kata kamano ng'ato noyombe gwelo. Bas Profesa Peter no konya yawo constituencies mag Ford Kenya e Nyando constituency nyaka yo Awasi. To nomination mane wachung'e mokwongo ne ok otimore maber. Jaramogi ne nigi joge modwaro. To silently taparo ni Raila bende nigi joge. Ora Kumu ni mondo bi ochung' ne nomination ma Nyando. Koro ka Kumu osebiro, ta Kumu o violate the constitution of the party. Ni oketo yiero itimo from location level instead of sub-location level. Ma ng'ato yombo wa ni iluongo no Obongo. Karan nomako bura e wi gwelo no. But I appealed to the party headquarter. My party headquarter no nullify. Kaito Jaramogi luongo wa ode ka Milimani. Koro wacho na ni an gimomiyo luongo u. An nyocha weni kata ka un kanyo to Peter nyumba nyalo timang'o. Nyalo yudo. Nikech anyumba wasetiyogo mang'eny en ng'ama nyalo oro. To ka koro nye uyiero ta winjo ng'ato no bongo. Mane kaka koro noluogo bongo yo. No bongo moyombo. Koro neno ni mondo wawinjre, mondo wane kaka dwang'wa bedi ka candidate kanyo. Bas kaito luongo ji owuoyo mang'eny kaito luoga mogik. Mi joka no thuolo
mondo gidog gigo kura, gibiro miyi ng'ato machielo. To kiwacho na nyumba ema nyaka dhi, to kik iwach gi ka. Nyumba no osedaro dak Muhoroni. Wan ema wadhi kampen ni. Koro mondo idhi wan ema wadhi wawuo gi jokura, gimomiyo wayie na nyumba ma koro igone, ma ok wacho ka ni Jaramogi wacho na nyumba. Jaramogi Oginga nochung' kendo goyo dhoge piny, kendo mane kaka ne oyombo. To chung' malo to wacho ni bas an koro wach nyathi Kanoni ema dhiye. Anyumba rabora dhiang' iye lach, kata ka nyathi jo Kanoni yiero nyathi moro, to pod tich nitie abiro miyi. Ne wadok e yiero mayombo. Karan wacho ni odonje od bura mar 7 e kinde ma dwach sirikal ema ne nyalore. Gima ne itimo ndalo cha en ni gima sirikal dwaro. Nikech oyudo ka koko waa e pati achiel mar KANU oloki eka wadhi gi yiero. Pogruok e paro kendo ng'anyo ne od bura ne ochakore. To ne wadwa boycott dhi e parliament nikech ne waneno ni yiero ne Moi okwalo. To Jaramogi ema nokwerowa. Nowachonwa niya, quorum e parliament en mabuge 30 kende. Kata boycott, joka biro raise that quorum to giyala yala. Adwa ni mondo uchwe ukikru kodgi mondo weche mowacho, owachi mondo answer domaki. Karan noyiere kaka achiel kuom tipo mag jotend migepe. Koro yier the first sado cabinet to kaeto jomoko defect. Ubondo gandore nitie majandhiwa maniluongo d'Obondo. No defect odok e KANU. Koro kose defect wa campaign kanyo mwakawo seat. Bane ma koro wayiero go Jode. Orwa Jode. Mondo Jode obi. To yiera sado minister mar cooperative. Midhiero mage kod sirikal ne ochakore. Nane mantie kawuono ni. One of the first people mochako nane Kisumo ka. An chieng' mane wabiro Kisumo ka e nani. Police noluwowa ma kwa donje dalo Geka Muhoroni. To ne gimakowa. To gidwokowa Kericho. By saa 2 okinyi the next day oseterwa kot moseyalwa. Okel charge moro ni wawang'o office KANU. Wabedo remanded for 2 weeks. Moterwa Nakuru maximum prison. Mwabede nyaka chieng' mane waduogo e bura kendo. Eko orengo appear for us. Ma wabedo released. Kaka mano mak gi maro tergi Kericho, tergi nyaka Nakuru. Ne chuna maring kata nyaka Nakuru kuro. Ma ne ntiere chieng' Nakuru na chopo. Mina wuoyo nyaka gi magistrate by that time ne dongone to ikong sangi mano machal kamano. Ni ma yudo thuolo madhiri ofise ma wuoyo kode. Mukona naduogi itero gi Kericho chieng' moro kanyo. Mondo koro amondu Kericho idhi wegi. Iti kama nyong'iyo bede bank ma lweti gwinyore gi pesa ka koro bayi odang'eyo. Ang'o mane bire pachi? Police ne nyalo chwadi seriously. I remember chieng' mane wabire nane no to wayudo ka giolo police e Jomo Kenyatta Sports Ground. A political activity e area wa maka ne musli an andogeka. Kaito kwa wachopo kanyo to walor to wayudo OCPD. Mheshimiwa Karan unaenda wapi? Akone tunataka fanya mkutano hapa. Ni hapo polisi anafanya mazoezi. Then I told him tutafanya mazoezi na polisi. Aya winjo ka polisi moro luonga chien to ka ng'iye no chwado ka giboka maneno mudho. Ere kaka nying mar Jamigingo nobiro? Jamigingo to aparo ni Musa ema opromote ahinya. To en gweng'wa. Tambe na ahero pakora na Jamigingo. Mane skunda manasome area mani iluongo ni Migingo. Omiyo wachal mar duond buche mag siasa e kindeno. KANU was a government party. To ka koro Ford ochako. Unfortunately Ford obarore kapok wadhi e yiero. Koro wadong' gi Ford Kenya. To Matibo dong' gi Ford Asili. Bas koro parties mane gimbi ne en Ford Kenya and Ford Asili. To gi mar Kibaki mar DP. Okoni pogruok moro magalagala ne onyiedhore e siasa. I want to be very clear. Nikita wana wacha diera. And ngama nyasaye waro. Joma no stand gi Jaramogi to gi joma stand gi Raila. Manu biro ka koro Ford Kenya osebedo party. Koro joma no stand gi Jaramogi ne feel ni we should be faithful
mondo wa support Jaramogi. Jaramogi nowachonwa a number of things. Nowachonwa niya, ni kumondo waterowa orenge mung'eyo. So most members of parliament in the 7th parliament were not supporters of Raila because of what Jaramogi told them. Jaramogi luongo the last lunch muluongo kama kae to kawo 3 weeks to tho. No luongo wa kaka members of parliament. Ane an treasurer mar duol during our time. The later Luoch Polo was the chairman. Otieno Makonyango Malego Usoga was the secretary. Koro luongo wa ka gi wabuge duto mag luo e ode ka. Ji ariyo kende manoko biro. Professor Nyang' Nyong'o ma apology manokel ni that is the day mane jaodo nyuolo nyathi bawuoyi. So they were in a celebration mood. The second person manobi okobiro en Raila. Tawinjo ka Jaramogi penjo Orengo, were osiepni mar Raila. To Orengo wacho ni owacho nobiro to aneno koko biro. Koro that day emane Jaramogi wacho no a number of things. Bang' Jaramogi ne magoro lalgo chama ne doro jal mane nyalo tayogi. And personally nakawo initiative to talk to Raila. Kawane airport. Munda penje ka en interested. To nokwera ni en pod oywak. Apenje do mina kinyi ywak ma kata gini siasa ka be ywak aminga ni karana pod oywak. O many ng'ato to yiena ni ye. Koro ne wan bang' Orengo ka Jaramogi nowacho nwani. Whatever wuoyo kato koro mbiwa thuolo nwadwa dhi yiero kaka luo members of parliament ng'ama dhi laro vice chair mar Ford Kenya. To nwadhi yiero kasiyo. Chieng' mane wadhi Raila no insist ni mondo adhi kode mtokane. Ma wadhi kode kodungi randa be nitie. Kwa chopa Ahero to penja ni Janyamwere gima wadhi timoni. Inene nade? Taling tagon jako mabiro wacho ni gimoro ma ok yiero. Tell the truth, so I'll tell you. Anda kodi ni kigidhi chungo Orengo nikech odhi yombi. Nikech gia gima baba udon wacho no chieng' mane oluongo wa odu mane ok ibiro. We Orengo dhi, as usual politicians will make mistakes because they make a comment. Ma is just a by-election. Bang'e ji biro luongi mondo ikaw the seat. We never talked for the rest of the journey nyaka wachopo Kasiyo. Kendo dong kwaduogo kode. Ogo kura Morengo yombo. Akumu be koro chungi kucho. Dien be koro ena candidate. Siasa mar ng'at man kod mbi ne oyangore kind Moi, James Orengo, Raila Odinga, Alo Ogiek to kod Jaramogi Oginga Odinga. To Raila kaka ne oyombe no to giriwore ga kumu. Luongo ji Jaramogi ka Jaramogi madalo po. Kama ne waparo ni wadhi bede. Nikech ne waoro jaduong' moro ni Mbewa Dede. Mbewa Dede no ema ne ng'ato Oginga. But I think ne Raila ne jodwa ni mondo chaos obed kanyo. Ne gikelo ji e dala kanyo ma wajumbe gi ji no dhaw ma ji disagree, ma ji opogore. Mane pogruok mane obedo, makoro jomoko jo Orengo, jomoko jo Raila. Kata odoko ni CDF ne onge kamano, to kod osara mar siling 10,000 dwe ne pod okonyi gedo mag sikunde. Wane waonge CDF. Salary marwa, official salary was 10,000. Alendu secondary school. Migingo primary school. Okoni siasa mar ng'at ma japiny winjo ne umet ni kindo buru to kod ochanda. Sama na bedo meya, ng'ama na wuoyo go ne en Raila. Chieng' moro no oluonga dalane. To noyudo chanda jo campaign go buru Bondo. To noneno ko chanda dhi matek no buru. Koro the first rally mane wadhi eno, dhi kwero chanda mondo we no buru we kuodo wi oburu. Dhiang' iye lach. Chimuno chanda no yud kamoro. Okoni ne othiche oko kaka meya ma Kisumu. Ahinya to kod jogo mane en godo machiegni. Ogola gi joga mane wabedo go nominated ka. Koro okel Sakil gi joda Sakil mane Sakil obedo go nominated. Karan ne yudo lemo mar od bura mar Yala, kata kamano ne ok yot. Muchuke moluonga kuna ni Karan watieko tich, ang'o ma koro idwaro. Tawacho ni ana people's representative. Adwa ni ka second Yala biro to consider. E higa mar 2007 gi 2008, Karan ne okale matek, mane okel kod loch mar Mwai Kibaki, kaluwore kod chung' mare mar duond bura mar PNU. 20 houses were burnt here.
including my brother's home there. That person who has built a nice small house there. Chivia, my area, their houses were burned. All my political supporters, their houses were burned. My vehicles were vandalized here. Mob, Kogin organized. To how you are few people, it's easy to fight them. Because Nyasai nyalo konyu the best way munyalo fight. Gichopo ka piny koro lir moko generator. By that time stimbe gi ne pok ochopo kuonde. Ne gimuomo rot ma gichopo ma generator mane oketo dala ler ema ne gikwongo gikwalo. Koro wadong' gi mudho. Just imagine a situation like that. Kata kamano, chulo kuoro ne onge pache. I decided to kneel down and pray God. Nyasaye no odwoka. That is the second time manang'eyo ni kare Nyasaye kelamo to duoki. Gima nyalo wacho maduong' ahinya kuom babo en ng'ama thuon. And sometimes gimoro ma in samoro nyalo luoro. Ma iyudo ni wacho ne, hey, I think ni daddy ma gima kikidhi tim. But you'll find that neno nyalo timo. Kairo siasa. Na donja mar puro ge gima nyalo timo, but ne ok en gima ne nie ngimana. Nyakoro Magajwang' erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni in bende koro telo gonye. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani.